Biyudo mana kana de wuok yen yang tindo ka wuoth kata okaero wuotho gi luth kama mon nitie. Mon ohero luonga ma onyulo dhi konya ne go thuol. Si kubwa in we jali. Mokwongo pesa ni kona an gi luth moro e ot kae. Makane luth ni. Ti luth moro ma pani an go e Kenya kae. Adwa ni mondo gini. Yiera. Let me tell you something, Sinego. Adwa na nyisi gimoro an ga ng'ama busy. Iwinjo? Ano ka konyi gi Kenya ni koro ne nango okakonya somebody else ni gi Kenya besta area ka iwinjo aso konyo gi Kenya riti nyaka ne boyfriend ni dhi alweny aso bisene no kata ka konyi gi Kenya lakini yote nisaidia yuko sio nasema but kwa yani ng'ama nyalo represent miwacho mami adwa na mi lot moro mondo wadonje lweny wambo timo recruitment in fact sana be wapimni jo lweny joma jo miriambo simeje adwa na nyisi gimoro ni ng'ato bude go mana bude kakuro piny no kende kama dry kamano ipane dry spell to nigi marom nade. Oh my god, I miss you so much. How are you? I'm good too. Ona nasayo di chama duo onyo wala my friend onyo wala sema bwana mimi manicheka bwana bus kude jo lwenye gi mana nas usema birogo ni kelo ni bus bale mana de makuru chunyo bwana an mokuongo an nije ka kuru sane mineno ni e matul ne nego nyathini ili ambo umieli wapi kwa fence yenu na unafanya nini hapa adwa mi luthu yani adwa mi mae ukatuona ndio luthu mana welcome nade nyathini ok program mar jolweny mondo ibed jalweny mokwongo kidonji kuwinjo kech dweche adi mana kuonga kalo kaonge kata mana pi inang'o mana buruso mana kuche mwanang'o kaka glucose ansana ng'ama hard otherwise nyathini akoto nadare keja ni to mato keja boy na tida tu noga koni males ni ludha okadwa no kel wach gi ludha we mulo ludha kamano mulo ludi to nyako ni manyaka kweli bwana kwani ndio ngadwa ni be ime kulithine kituol no bwana isikwe kitu nafikiria bwana kwani wasete mang'oko bwana kwani tumefanya nini yawa kwani mimi si mdwani buti nyako no bwana tukini midwa watu wete moko mag wala bwana isikwe kitu nafikiria baby mbona unanipoi mimi niende ni wewe watu kila siku kila jioni kila mchana naamka asubuhi na wewe watu naamka home leo na mmeshaanza kugombana ili tukue na maisha nyingi niko leo kani nilisema nikupate wapi nikuja fimbo tungetwenyoka sijui na charge mwina charge bwana ne nunua bilo ni fimbo tutoe nyoka pangoni tulo dondonio tukapango ne magie kuja mano to ber bwana ukani kanali hili ni bwana wengi wao samoro upachio saya best to tindi ngene kakonyo ng'ato to nyaka gine nitie terms bwana jogo nitie pesa moro mimi wakwetiko jo babiru mi terms to change ero jatendo lwenyi gochona kuna kupigana dida relax a minute